Kapod wantiere weche motenore kod mago, obila moko ariyo mitudo gi chielo gi magina janda swekra moro e chuny boma ma Nairobi koro ibiro dinegi kuom ndalo 15 e tesend obila ma Capitol Hill kaka yorno machiwo thuolo ne apisas mag duol mar IPOA timo nonro. Kaka ifinya kidilero, obilago picha nomako kachwado Boniface Kariuki Mwangi gi magina e kinde ng'anyo. Mwangi pod yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta. E doho ma Milimani buore Nairobi, e nyim jang'ad bura Ben Makekubi, obila riyo mitudo gi chwado lisasi kendo hinyo ja ohanda swekra moro Boniface Kariuki Mwangi nochwal mar fwenyo kapo nono ibiro dinegi ka nonro dhi nyime. Clinzy Barasa Masinde kod Duncan Kiprono nyocha picha omako ka chwado Mwangi gi magina e apaya moro e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo e wi nek mar rawera machielo kendo japuonj Albert Ojwang'. Apisas mag duol marango tije obila pachoka kata IPOA nochwalo kwayo mar ndalo 21 madino ne Barasa kod Kiprono. Kata kamano, motelo ne winjo burano e doho, ne gichopo e winjruok kod okinde mochung' ne obila go e bura, mondo mi odinegi kuom ndalo 15 e tesend obila ma Capitol Hill. Paro ma bende doho noyiego. One of our prayers where we were seeking a period of 21 days. However, this application has been compromised by a consent with counsel for both respondents. I can confirm that that is a position that we agreed the terms of the 15 days for the accused to be detained. We'll adopt a compromise by the applicant's team and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Motelo nema, okil mano winjore chungne obila go e bura Felix Keaton nogolore burano kowacho ni noyudo ote mopogore madikala 1,000 kowuok kuom rawere mag Gen Z. Ote mabwogo ngimane to kanyo wacho ni obila go onge ketho moro amora kendo nokochielo Mwangi gi magina. Keaton wacho ni nokawo okang' makamano kaka yorno mar rito ngimane kod mano mar familia mare. Burano ibiro winj tarik 3 dwe mar 6 higani. Komachielo e kar thieth ma Kenyatta buore Nairobi, Boniface Kariuki pod medo yudo thieth e kar od jotuo moheore. E finya kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod dogo mabendo biro bire bang'e en jatend